Timore mondo wapidh nyithi rech kanyo, mondo waore ei nam, mondo okony rech manyuolore gi tekre ei nam, medo rech ei nam. Mano sani timore. Namba ariyo, nwayiere ni mondo rech obedi, nyaka koro wamed pur mar rech ei nam. E bwo mano, sirikal mar Kenya osetimo gimiluongo ni mapping mar Nam Lolwe mondo opogi ni to ere ei Nam Lolwe ka kuonde minyal purie, kuonde minyal pidhe rech e yor cage fish farming, to ere kuonde minyalo wene jopiny mondo obede gi kiluwa margi, nikech cage fish farming ok nyal pidho bende ji te. Koro nitiere mapping mosetimore ma ka ng'ama nigi hikruok gi nyalo mar dhi timo cage fish farming to tudore gi migawo mar aluonge ni State Department of Blue Economy and Fisheries. Tiende ni migawo mochung' ne pith mar i pi to gi lupo. E bwo kanyo nitiere gimiluongo ni Kenya Fish Fishery Services. Gin ema gitimo licensing mag cage farming kotudore gi sirikal mar county governments. Omiyo thuolo nitie malach ma ng'ama oikore mar donjo e cage fish farming, kendo ang'eyo ni Global Fish biro nyisi ni nyaka ne gidonji, gin gohala mararieya kendo ok ginyal chopo dwaro mar chiro mar rech ma giloso. Nikech Kenya ka, kadieri mondo ichop dwaro mar chiro mar rech, dwaro ni wan gi 500,000 metric tons of fish. To par ni pod wan e 160. Wan gi bugo maduong' kabisa. Manyiso ni rech chamore pacho ka jwer white meat. Ting'e ni nengo rech nyaka Ronga Jwang' bende ok inyal pimo koda nengo mar dhiang', diel e kinde mamoko, nikech mago to koro gin red meat. Maureen, nengo chal nade? Nikech ing'e ni nengo plate size buore Nairobi, akia ni en Nairobi to kose ma nengo opogore ga. Kata mana kadhi kata mana Homa Bay, nikech an nyaka Rachuonyo. Dho nam kanyo rech pod nengone ni mana malo. Samoro akia ni gin ga ang'o matimore. Wan wageno ga ni samoro kidhi e dho nam, rech nyalo bedo ma nengono